nyal chopo ndalo mang'eny. To nyalo kawo ang'o mondo mi ji ogi kuma ginyalo winjo puonj makama? Leaders wa of both sides nyaka understand. Ing'eni sama ng'anyo dhi timore, sirkal go kore, sama ng'anyo dhi timore, opposition go kore, to japiny cha en koro bedo chalo ng'ama otiane kibrit. To at the end of the day, Lydia, ba inyore, nyi neno ini bedo ka screen. Nyi neno nya watch aneno ka uchiwo aftermath mar mandamano mancho timore ndalo deka. Nyi neno kaka wainyore sana sana e Nyanza wa Mwalo. Kendo gima ing'eni ko gineno ka joma nie prime age, economic age, chakre ja higa 19 kaka dhi nyaka 35 ka, en ng'ama onego bed ni en productive age. Kineno ko nindo piny ni Lisasi ochame, ok en gima lit. Achiel no ng'ad nyaka tiende. Achiel ong'ad tiende, ng'ani kore ka nyombo en gi nyathi kumoro, weyo dhako matin, kore ka wanene ni onego bed productive, gine leaders ma wawuotho ko wacho ni ne leaders of tomorrow, gine joma wuoyo go ni bwana chiro wayudo kuma chalo kama tim gini mondo kinyi gine ne wawacho ni ji odonjie kata farming, for business, gine productive age. Ang'o madang watim mondo mi wawuoge lochwa ma sirkal ka achiel kod jotendwa mag opposition mondo lal mar ngima onego bed wawuoye kata lal mar time ni businesses olor to kini lal mar ngima apare ni ka to kuma koro gikeno wan kaka jo biashara nyaka wa encourage both ends mondo mi obed around the table mondo mi owuo nikech magi jogewa gin wedewa gin nyiminewa e yo mopogore opogore kadang ji wet kamano to then kata productivity magwa bro dok piny. Leaders wa chakre Masiaya, Kisumu, Homa Bay, nya mor kabisa gi governor ma Homa Bay Gladys Wanga. Nya neno kuka uthuolo modhi limo joma incho inyore. Mo wuoyo ochiwo an appeal to the government ni ji onego bede dialogue mondo aina ka kik timre. Jowa bende encourage ni owebedo hostile. Ok nyal bedo hostile ni bayo kidi to ng'ato ting'o Lisasi. Lisasi ne pok opor gi kidi. Ok nyal pore kata gasere. En chuma mano los ni ko godi chiel to ringo at supersonic speed. Kendo kinene ko biro kaka kidi. Kidi nyalo neno tilengo. Lisasi ok dileng. Both ends nyaka understand ni uchumi tekte. To kendo na yie gi gima ja wach monogolo samane kao break matino. Leaders wa ni kure. Nyoka neno MPs wa gen kanye. Mane penjo ma jomoko. Dhano miinyogi gionge. Gin koro gidwa kao thuolo madhi neno gi osiptal. Gin gi parliament ka. Manyisa ng'o kuom jotendwa.